Nyaka gisani ji maroma 19 osewito ngimagi kaluwore kod tulo mane obedo e ng'anyo ma tich adek tarik 25 kaluwore kod lipot mar Kenya National Commission on Human Rights. Kachop nyoro godhiambo, KNCHR wacho ni ji 19 osewito ngimagi, 531 nigi hinyruok ma opogore opogore, ji 15 olal godo ka ji maromo 179 ne obila omako. Kamano bende ji 2 ne obambi, kama moko 2 obambi gi ji mathoth, achiel machielo notony e bembo mitimo gi ji mang'eny. KNCHR okwedo rocho ratiro kata ratich oganda mane otimore e ng'anyono, kendo dwaro jogo duto mowinjo ting' msalabago otim kamano, ka bende gioro ote mar lit kod kuyo ne familia molalo johera maggi. Ng'anyo mar tarik 25 dwe mar